Jawinjo mara, erokamano kuom duogo rango video ma kawuono. Kapok i subscribe waywegi ni mondo koro wuog maler. Jawinjo mara, kapok i subscribe akwayi ni mondo i subscribe kendo iwenwa pachi e comment piny kanyo. Kawuono atiyo gi gimiluongo ni selfie stick ema kawuono amako ka record godo video ni. To gimomiyo aloso video ni, adwaro duoko penjo moko nikech nitiere penjo masebedo kayudo ka ji penjore ni YouTube ni to tiyo nang'o. Especially nitiere jok moko ma be dwaro chako YouTube kata gidwaro loso YouTube channel kata gidwaro loso videos mag YouTube. Koro gidwaro ng'eyo mang'eny kaka YouTube tiyo. Koro mano e gima inspire video ma kawuono. We agol gini go koko kabisa. Asegole. Koro nitiere YouTube chalo chiro miuse. Neno kaka kisedhi chiro, nitie joma uso lewni, nitie joma uso omena, nitiere joma uso rech, nitiere joma ji uso gik mopogore opogore e chiro. Koro YouTube ochalo chiro, en marketplace. En chiro ma ng'ato ka ng'ato lose gima dwaro loso to kelo. Gik moko yiene ji loso. En gik mag negruok kata gik mag riwruok kaka mar dhako gi dichuo ma ng'ato nyalo wuoch, mago ok oyie. Gi gik mag ang'o kendo cha, gi gik ma nyalo bedo ni promote violence, nyalo miyo ji koro bedo violent. Nitiere moko matek kata mana translate gi kisungu. Koro mago e kind of videos ma kiketo to YouTube biro block. Lakini videos moko modong' gi, inyalo timo pranks, inyalo timo comedy, inyalo timo talk show, inyalo loso videos moro amora, inyalo timo travel, gimoro amora midwaro, bora ni en video original. Mano e gima YouTube dwaro. To yawo YouTube channel tikawo video ng'ato iketo, kaka sani awachi ni ikawo video na tikete YouTube channel ni, YouTube biro notify, YouTube biro nyisa ni nitiere ng'at ma kama kokawo video ni to percentage adi mar video ni motiyogo. Koro kokawo video na full to gino dhi biro 100%. To kikawo nus to en 50 kamano kamano. Koro an ema koro imiya thuolo mar nyisi mondo igol, kokamano to agoyi gi gimoro miluongo ni copyright strike. Copyright strike gi kiyudo gi kuom ji 4 kata videos gi 4 nigi copyright strike, to channel ni bedo terminated, YouTube block kabisa kabisa. Kendo content ma YouTube be ok dwar en YouTube ohero originality. Gidwaro ni ng'ato ka ng'ato los content ne ma original. To nitiere gimoro be ni fair use. Fair use en ka gima inyalo kawo video na to i react e video na no. Maybe nitiere naloso video moro to niwinjo ka video no mori kata ok omori, koro idwaro wacho pachi gi video no. Koro inyalo kawo mana a small part of the video timiyo jopiny pachi. Koro mano e kaka YouTube tiyo. Koro YouTube channel ni joma ng'eny mong'eye nachake higa mokalo dwe mar 8. Dwe mar 8, dwe mar 9 adhi confirm. Lakini channel koro chiegni chopo higa 1. Kendo consistency manyiso ni naketo ga frequent upload juma ok rum kapok apost video mana chope monetization. Monetization kisechope to nyiso ni nitiere advertisement machako nyisore e YouTube videos gi. Kaka sani kiwatch videos ga tibiro neno ka nitiere advertisement. Advertisement gi mae e kaka wan joma loso videos mar YouTube wayudo msachwa. Advertisement go e msachwa. Koro ing'eyo ni kokiwatch advertisement go to wan be mshahara moyo yudo onge. To nikech en chiro ma ji ng'enye, okawo ndalo mopogore opogore ne ji mondo ochak yudo mshahara. Nitiere jok ma oseng'ere, awachi ni jok ma famous, biro yawo YouTube kawuono to video achiel orome chopo yudo sara. To nitiere jok ma pod kong'ere maonge, kaka an kane pok achako YouTube onge ng'ama nokiaya. In fact, chako loso YouTube video ni emomiyo adonje kata gik moko kaka Instagram, TikTok, Facebook to ne antiere lakini ok ne an active ahinya. Sani koro bet atemo matin. An ok an ga ja social media ahinya. Koro
Nitiere kaka be inyalo promote yourself e social media, nikech kiseyudo following maber e Facebook tinyalo ywayo followers gi ma Facebook go tiduogo gi e YouTube, to nitiere kaka inyalo ywayo gi be Instagram tiduogo gi koni nyaka e TikTok. Emomiyo it's very important ki in gi ng'at ma dwaro bedo gi YouTube channel tibed be active e social media, nikech YouTube be koro nie category mar social media. Koro kapok ichopo kiwango mar yudo osara, nyaka ibed gi 4,000 hours of watch time within 1 year. 4,000 hours watch time en 240,000 minutes. Jodalawa, one day, ndalo achiel nigi 24 hours. YouTube dwaro 4,000 hours. Koro inyalo kwano ni mano en how many days ka ng'ato achiel kende ma watch video nino for 24 hours every day. 4,000 hours kata 240,000 minutes ni yude lweny, omero otamo ji mang'eny, miyo kata jomoko kochako YouTube to chunygi tho. Alafu nyaka ibed gi a minimum of 1,000 subscribers. Koro nyaka ibed gi 1,000 subscribers, 240,000 minutes, tiketo original content. Kanyo YouTube koro terie gimoro miluongo ni monetization. Monetization ni kisechope to nyiso ni koro advertisement nyalo run e YouTube channel ni kanyo. To advertisement koran to mane kaka koro ibiro ga yudo pesa kaluwore gi kaka ji watch videos go gi audience mari be ni yudre kanyo. Ka audience gi te gin jo Kenya tiyudo pesa mathin, nikech Kenya nitiere gimoro miluongo ni CPM. CPM wacho kama, CPM wacho ni per 1,000 cost per mile, mane CPM, cost per mile. Onyiso niya, for 1,000 views, ka audience ni Kenya tiyudo siling 98, 98 cents. To ka audience ni for example ni America tiyudo en ga $10, 1,000 shillings aparo. Get $1 en 100, $10 en 1,000 bob. Koro ka audience ni aloka to per 1,000 views iyudo $10. To ka audience ni ya Kenya per 1,000 views iyudo $1. Mostly en ga 98, oringo ya 98 cents, 97 cents, seche moko ka in lucky to en $1. Mane kaka YouTube tiyo. Koro views gi gichoko ni pesa gi matindo gi nyaka koro dwe rum. Kochopo tarik 21 tichuli karuore gi views mane yudo dwe no. King'iyo YouTube channel na sani tibiro neno ka pod an gi audience matin. Views pod aonge go mang'eny nikech pok abedo gi audience manyalo yudo 10,000 views, 100,000, 50,000, gik machalo kamago pok achopo kanyo. Koro manyiso ni pod an ayudo pesa matin ma samoro at the end of the month ok ochokre ma orom, seche moko boromo, koro lure. Koro kisechopo e monetization ka ma giseyie ni koro idonjo YouTube partner program. Koro videos michako loso sami bedo monetize gi videos machon ma ji watch. Magi videos michuli, to kosechuli to chak dwe manyien ni ochako kwana fresh. Koro dwe ka dwe okwana fresh, dwe ka dwe okwana fresh, dwe ka dwe okwana fresh. Koro jok ma nie YouTube ichulo gi ga opogore. Lakini mondo iyud pesa maber nyaka ibed gi audience, gibed gi views. Sana views, ka in go views motegno maber, ma wide, minyalo yudo viewers from Kenya, America, Germany, iluongo nang'o, Dubai, United Arab Emirates, kuonde ma pinje ma oko go. Koro mago be koro nyalo boost your channel. Another way ma inyalo boost yourself, kiseloso brand mari to be nitiere ga some audience, nitiere jok ma ka watch video to gibedo inspired, koro giwinjo ka chunygi gombo support content miloso no. Koro ginyalo ga donate ni kata e PayPal, ginyalo donate ni gimoro miluongo ni Patreon, yani gigolo ni sadaka, akiani koro be sadaka is not the right word, yani gisolo ni gi chuny maler ka gi support gima itimo kaluwore gi kaka inspire gi. Ginyalo local joma jo Kenya ka to nyalo oro ni kata gimoro e M-Pesa, nitiere M-Changa, nitiere yore mang'eny ma audience nyalo support godo your content. Koro en adier ni YouTube to nigi pesa, lakini nyaka ibed gi audience gi views ma dhi watch videos ma ipost go. Donge wawinjore maber?
Koro wadhi celebrate 1 year anniversary mar channel wa kama. To ung'e kaka sani mfuku chalo. Wada piny sani tek. Koro kwadhi loso party, ok wadhi chamo kek. To miel be ok wadhi miel nikech koro wende ma te mag jothum obedo copyrighted. Maka ibet ntiere video moro manaloso to naketo mana thum matin tu mar 1 minute mar jathum moro to nochwada e copyright. To ok ni jothum ge ma chwadi copyright. Copyright nitie, ing'eni jothum o register ga content gigo e gik moko kaka ngoma verse. Koro content ID emimiyo jokaka. Koro ing'eni kiketo thum to gi detect the beats go kata the words, the sound to gi alert jokaka to goyi copyright strike. Koro seche go miyo koro inyalo risk channel nikech suppose ni di naketo gi 4 to sani di koro aonge gi channel marwani. To aseduogo kendo adwaro chako keto content after content after content. Un ready? Stay tuned.